Riwruog weg matatu e pacho ka obago chenro mar lando injili mar rito chike mag apaya ne weg matatu, jobodaboda kod jowuoth kaka yor konyo duoko piny masiche mag apaya. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Kampen makamano mani obagi e tesend nyamburko e boma ma Kisumu ne oyoyo jodito mag sirikal, arita, kaachiel kod jokanyo mag riwruog weg matatu pacho ka. Jatend riwruog weg matatu pacho ka, Albert Karagacha, okwayo mondo derepe kik riemb komer kata eng'we ahirititi kotielo ni luoro chike mag apaya e yo mar konyo duoko chien masiche mag apaya. The behaviors we are targeting is about drunk as you drive, whereby we are telling our drivers not to go and drink as they are driving. We want them to be sober because you cannot carry passengers when you are drunk. Another issue is about overspeeding. When we were coming yesterday, we saw what was happening. The drivers are well disciplined, and we urge all the drivers, as I have said, that let us keep discipline on our roads so that we can be able to make our roads safer. Jakom tesen nyamburko ma Kisumu Shem Ochuodho kod nyawadgi mar riwruog weg matatu Charles Obuya osingo tiyo kanyakla kod obila eneno ni arita kwe oduoke wang'e e sektano ka gikwayo medruok e tiego weg matatu e wi chike mag rito apaya mondo masiche mosebedo katimore e apaya odog piny. Osebedo ka wachre mang'eny ni e matatu aka ema jomoko ponde jomaundu. Koro en moro makende ni County Commission obiro gi County Commander wago mbaka wawinjore kaka wadhi loso kaka mondo security marwa mar sekta mar matatu ni obed maber. Sensitization ni konyowa nikech jogo matiyo kaka madhi tich gi gechegi wawuoyo kodgi mondo gilure gi chike mantie mag apaya kendo gikonyowa e duoko nengo duoko weche mag ajali piny. County Commissioner ma Kisumu Mohamed Mwabudso korka kore ojiwo jopiny kod jowuoth mondo ochwal lipode mag derepe matatu mariembo marach kendo ok lure kod chike morito apaya kotielo ni ka gibedo akicha to nyalo konyo e reso ngima. Tunahimiza pia wale abiria mara nyingi wanapokatika kuwa vyombo vya usafiri hata wao waweze kuzingatia wanapoona kwamba dereva anaendesha gari kwa mwendo wa kasi sana ama dereva anakiuka sheria za barabara, waweze kumweleza, na hali kadhalika watakapofika katika sehemu ama eneo lolote ambalo kuna maafisa wa trafiki waweze kuwajulisha mara moja ili hatua iweze kuchukuliwa dereva huyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Tesen Nyamburko, County Kisumu.